county governments. Piny owacho koro chikore mabor kod wach mbolea mabandia mawachore ni osebedi kiuso ne jopur ma pachoka. Kane oloso gi jofwambo jachiw wach lo piny owacho Mwaura wacho ni nitiere kit kwiri mitiyo godo medo ndhadhu e puodho mag GPC ma ema nyalo bedo ni okiki gi mbolea ma iuso ne jopur. To kaka Simfrozo Kinda lero, Mwaura wacho ni GPC pod ok en mar piny owacho kendo NCPB uso kwiri no e lo kambi mar ji giwegi mar 51 Capital Limited. E thuolo mokwongo sirikal ogolo wach ayanga ewi wach mar mbolea mabandia ma jopur osebedo ka ywago kuom thuolo bora sani. Kane oloso gi jofwambo jachiw wach e lo sirikal Mwaura okwedo wach ni sirikal ema uso ne jopur mbolea mabandia kowacho ni mago weche mitiyo godo e thiro chenro mag piny owacho mar bero chenro mag pur e pachoka. In the first few weeks, complaints of fake fertilizer being circulated in some parts of the country have dominated our conversations around the economy. These complaints are aimed at poking holes into our government's efforts towards implementation of the National Subsidy Fertilizer Program, NFSP, which is aimed at increasing agricultural production and productivity. Mwaura dhi nyime lero ni nitiere kit yath ma itiyo godo e medo ndhadhu e lowo kapok pur ochakore miluongo ni GPC. Owacho ni mane manyalo bedo ni ne okikore gi moko mabandia mous ne jopur. I also wish to clarify that the other types of fertilizer has been flagged out as fake is a GPC product sold commercially under agency arrangements outside the NCPB system as a soil conditioner and not fertilizer. GPC ni Mwaura wacho ni oken bat mbolea manengo ne oyueyo ma sirikal osebedo ka uso ne jopur, kowacho ni mano en mwandu mar kambi mar ji giwegi mar 51 Capital Limited ma NCPB osebedo ka uso ne jopur e logi. The product is only being distributed through the board's depots by 51 Capital Limited and is not part of the GOK subsidized fertilizer. You can use a government facility like even Postal Corporation of Kenya to sell, to distribute courier services. But it is an agency like you contract, but it's not NCPB itself. So there's the same case here with Capital Kenya Limited, 51 Capital Kenya Limited. Gesani Mwaura lero ni duol marango rang'iny mag mwandu milose pachoka mano KEBS oseyango ni nitiere weche moko mokikore e yath mar GPC ni ka nonro ewi yadhno pod dhi nyime. On the samples from the fake supplies have proved that supplies were not necessarily amongst those supplied under the subsidy program through the National Cereals and Produce. Penjo maduong' en ni to ting' mane ma sirikal ni godo mar geng'o achudhe mondo kik liwre chenro mag sirikal kendo ma jopur. Simfrozo Kinda, Ramogi TV.